Ten jodong Luo e kaunti ma Kilifi koro jiwo rawere mondo mi onyuolre mang'eny mar ne giyudo thuolo mag kombe mag telo ma gisebedo ka gidwaro, to kata kamano girem yudogi nikech nok margi e kinde goyo ombulu. Magi ne giwacho nyasi mane gibago Rabai, kama bende rawere ne joywago nok mag tije kod ng'awruok mar ngima ma gikoni mono ginyuolore kaka owinjore. Jafwambo George Aoko nigi ler koya Mombasa. Ne en nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom jodong Luo e Rabai e kaunti ma Kilifi. Kae jodong Luo kotelnegi kod ker ma Kilifi Okoth Adero ne okoni nok mar thuolo mag telo medo kwakonagi Kilifi kaluwore gi kwan mani piny mag jogombulu omiyo jiwo rowere ni onyuolre mar dino fuok mantiere. Kata kamano, rowere ne bende okone gi kore mar nyuol, mak mana ne ng'awruok mar ngima kod nok mag tije, ema pod obaro gi ndasi gino mamono kata moko kuom gi donjo e keny. Vijende matindo, kose gik sama koro usetieko weche mag skul, ma usechako wach mar keny, wa encourage jokende matindo, mondo nyuol, mondo medi dadi ma joluo. Nyuol ok tek, nyuol en gima yot, lakini kod minyuol ma samoro bedo lweny. Nyalo yudo dhako ama nyako, chieng' mane irwake gi gweno gi gimoro matin kata gweno gi ndomi moro kite ne der. Ka koro fwenyo ni dwa chamo alot kae juma moro achiel, koro tungo piaki. Mano kwafwenyo kamano, pesa wachamo kian, kendo sharewago kiwan. Nyiri ofwenyo ni ginyalo dak kendgi kendo ok ochuno nitiere burden mar yudo nyithindo. Ka ok in stable, ok inyal gombo mondo ibedi, to idhi chandori gi nyathinino. Koro we are waiting to be stable. Nyombo, gimomiyo nyombo bedo matek, ngima osebedo matek, nikech youth onge tije, kata jodongo moko be onge mon nikech gionge tije. Koro to wagoyo ka, to kuri ng'eni en gima miyo ng'ato tich. Nikech indiko ng'ato tich, to in ok yud gimoro. Kae ne bende gijiwo piny owacho mondo mi oduok chenro mar chiwo pande ne jopuonjre sikunde mar kelo yot e kinde ndikruok kaka jogo ombulu, to chutho bang' yangore ni thoth rowere ne ok ogoyo ombulu e yiero madundo manyocha obagi e pacho ka. Kitambulisho kok giyudo e skul, oko ka gichandore ga malich ahinya. Kwayo ni nyithindo kata gi jonyuol bende gi jopuonje oriwore mondo nyithindo okaw kitambulisho e skul, ma ka giwuok oko to kik gibed carried off. Aparo ni gima onego watim ne rowere, onego wawinj duondgi. Aparo ni pok duondgi, gima gidwaro pok owinjo mochomoyo. To kwa biro winjo gima gidwaro, rowere gima gidwaro, ma miyogi chance, to wabiro dhi maber. Gima aparo ni monogi dhigo kura, aparo ni nyocha igi dwa chalo ka gima odok chien, igi nyocha dwa wang', nikech gik mosetimore chien kaka nyocha waneno. Ng'ama dwaro kura wa nyaka bed kodwa piny, nyaka sign kode memorandum of understanding ni kwa miyi kura to idhi miyowa 1, 2, 3. Kwasego kura, kwabiro iri kama e kaka nwawinjore ni wagoni kura, imiyowa 1, 2, 3, miwa gigi. Magi ne giwacho kama duong' ma gikwayo en onagi biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Tadwa mondo joluo bi together Kilifi ka mondo wayud gik mwadwaro. Ka en dongruok mar maendeleo mondo wayude. Ka en dongruok mar somo nyaka wayude. Ka en dongruok mar tije nyaka wayude. Wan gi haki kama emomiyo wadwaro mouthpiece. Ni ka gik moko ok timre ne jowa kaka wadwaro, to wawuok kendo wago koko. Wawuok kendo wadwa duong' ofisego. Wawuok kendo wadwa penjo. Mae momiyo wabiro together jokanyana. Sakuru gik wan oganda Luo modak e Rabai sub county e bwo council ni. Wawinjore ni wadwa mako lutwa ka achiel. Wabiro timo gigewa ka achiel, kendo kochopo saa go ombulu, to biro bedo mesa ka oganda Luo. Mano biro manyo piny mar Rabai sub county ka. Ni muungano ambao unahakikisha kwamba jamii yote inashikamana wakati wa raha, wakati wa tabu, mambo ya elimu, mambo ya uchumi, na pia tumezungumzia mambo ya uongozi. George Aoko, Ramogi TV. Kwa dhisiani riwruok